Najana neno kamoro montie arwako chenro ni kama en Lozz TV show. Lozz TV show en jogo kata chenro mita yunugi DJ Lozz the Street King kaen chenro ma ng'iyo maisha mag jowendewa mag Luo Nyanza kendo promote gi mondo gichope kamoro kata mondo miwende gi winj gi jogo ma ok nyal timorande ok nyal winjoge kachiel ka an gi nyaminwa mo wend gospel mamawa kendo nyaminwa yani en gimoro amora kuoma nyaminwa mamawa pastor na en nyaminwa mahero sana kendo nyaminwa mamor to onge chuki to onge nyiego en loyal onyera onyer matin nyera ne matin ero kawana koro arwake chenro marwa ok adona full nyinge ok aroga full nyinge jowendewa ngato full nyinge kende mondo kik ngato wach ni maybe bla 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 koro wakungo full nwa nyinge. Amen. Apako Yesu ni jogo manena afayo nuni Yesu paki afayo ni jogo manena ni Yesu paki amor odhiambo makawuono gi nyinga iluonga ni Susan Obonyo #omore John an nyako mowar kendo ahero Yesu kendo an nyako ma loyal ahero ji duto en kamano. Omore John en nyaminwa moro wer mamit sana kendo adoni wer no gonwa en wer mo trend oneno kata ka jo anglo kawe bendo go remix watu marwa ma gospel ne okowe ni Pong Nyasaye Rego mos adiri Pong Nyasaye Rego mos kata king'iyo ngimani nitie ndalo mane ji ochai to kawuono in dhano nitie ndalo mane anyuolo nyoni molo king'injo kawuono in dhano kendo ji mang'eny chiemo kowuok e lweti emomiyo nyaminwa no wero wer aina kendo en wer man gi message koro en wuon ochwodnwa werno mondo wawinje mondo wagwedhre kamano. Pong Nyasaye Rego mos otimo na maber ngimana Pong Nyasaye Rego mos otimo na maber ngimana Pong Nyasaye Rego mo jo Israel welo deko kana modino Farao ni chena woro teko Nyasaye manobaro namo maji okalo Nyasaye Rego mos Pong Nyasaye Rego mos otimo na maber ngimana Pong Nyasaye katiriti weno deko kikioli efumitie otingo duoko ne jomo jwane nyakwaro bed kedo nwaga Pong Nyasaye Rego mos otimo na maber ngimana Pong Nyasaye rami kelo ni kare hoyo chunje moseo anatimine ndielela Nyasaye majangono Pong Nyasaye Rego mos otimo na maber ngimana Pong onde duto mawuothe ananeno ng'unoni wad Nyasaye achiel kende makelo geno ni joge Pong Nyasaye Rego mos otimo na maber ngimana Pong Nyasaye Rego mos. Wow ano kabiluonge gi nying mara biro luonge ni Omore nya John minwa mamor ka nyathi mathin nyathino makoneno gima mit ka babu kelo to seneno gik mabeyo ma Nyasaye okelo ngimane emomiyo mor Omore nya John waneno kichope launching kendo golo pesa mang'eny mabende nadwakara ni imiya 2,000 moro ta luor nyina 15,000 ka ng'ato golo launching ok en pesa mayot. Nyasaye otelni. Okay, wagombo mana ng'eyo ni to kapok wadhi e wendi to ng'eruok mari gi je wuon launching kindi kode chalo nade ung'eru nade mano swali mapenjo ji mang'eny nikech wasudo ka launching kae nitie jok moko mane mobiro mana ne wabiro nenane onge kama dhiye jomoko biro lany ni kare mara biro chalo kama kinunu ng'eru nade minwa? Okay, Bwana asifiwe tena. Lydia Nyarsalem wang'e Rego osegwaro i ministry kawaromo kuonde mang'eny seche moluongwa kata mkutano waromo wang'ere kaka ni nyako mamora nomore nya John adwa ni karomo gi ng'ato tapenje tiluonge ninga konya gi namba ni mar sim kata samoro yudo kapango like last time na pango worship ne wan gi Kesha nilimwalika alikuja en nyako makata mna even my launch alikuja en nyako majahera emomiyo wacho ni nyaka bin kech girwa ni nyaka wakonyre nyaka wasapotiana to chopo mar ng'ato sama ng'ato timo launching no ber moloyo oro kata pesa kokichopo chopo no muhimu kabisa emomiyo abed kanyaka late hours bwa tieko bwa make sure no rwake wang'ado cake ba function rumo nikech most of the time seche mitimo launching jower moko ntima kosetieko wer to golo pesa ka okibeto
Suzy. Bala. Nenda. Ungeniacha namba yako. Yes, nakuachia namba. Namba mbona nisikunyime? Nini mezima? Mike ndio nishabiki. Kwa watu mwana mimi nataka. Suzana ndio hapo. Okay, ndio peke mama. Ama mbendea. Suzana ameenda. Jioni koni. Ni besi imeendea ama ni hivyo imesha? Mike ndio nishabiki. Kwa Lozz